Paro mopogore medo mienjo ewi chenro mar yaro lai mar gach reru kara SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kadhi Malaba ka jopiny bende ogolo pachgi ewi chenro mar yaro ndara mawuok Rironi nyaka Mau Summit. Mago duto manyocha opuodhi gi limbe ma jatend piny Kenya e piny China. E kinde ma jopiny chiwo pachgi, migawo mar gedo mar apeyni bende osechiwo duoko ewi penjo ma yande opedhi gi seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda ewi nonro motenore gi ndach reru mar SGR mawuok Naivasha nyaka Kisumu. E duokono mochiw gi jatend migawo Davis Chirchir oyangore ni Kisumu dhi yudo ber mar bedo gi tesende buora mag garino kendo geno ni odhi yawo ohala. Jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo ni kod ler. En chenro masani sirikal ni godo mar neno ni oyar lai mar reru kata SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kadhi Malaba kaachiel kod yaro apaya mar Rironi nyaka Mau Summit. E chenro no mar gero ndach reru mar SGR sani omako mach bang' wuok mar jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Motelo ne mano, tarik 19 dwe mar adek higani, seneta ma Kisumu Profesa Tom Ojienda ne opedho penjo ne komiti mar ndara mondo oyud duoko motenore gi chenro manitie mar gero ndach reru no mar SGR kaachiel kuom penjo ne en ng'eyo matut bor mar ndach reru no to kod kuonde ma owinjo olu moriwo koda ka tesende ma ochan ketne. Duoko mar migawo mar dongruok mar apaya ma ochiw kogno kod jatend migawo Davis Chirchir oyango ni ndach reru no dhi ringo e kidieny mokwongo Phase 2B mabor ne romo kilomita 262 ka owuok Naivasha nyaka Kisumu, kaeto bang'e idhi rie ka owuok Kisumu nyaka Malaba kuom kilomita 107. Bor mare duto koriw dhi bedo kilomita 369.3. Ndach reru no dhi luwo counties kaka Narok, Bomet, Kericho, Nyamira, Kisumu, Vihiga, Siaya, Kakamega kod Busia. E kaunti ma Kisumu, borne dhi bedo kilomita 77. E kaunti onogo ma Kisumu, migawo mar wuoth yango ni geno bedo kod tesende 6 mag gach reru ka oriwo Ahero, East Kolua, Kibos e kind mamoko. Achiel kuom penjo mane openji gi seneta Tom Ojienda neno kenge mag chulo jogo mandach reru dhi kalo e gwengegi. Kamano migawo noduoko ni nonro ma idhi tim dhi yango jogo mowinjore michudo kendo biro tim kamano ka iluwo chik matayo chenro mag lowo e pachoka Land Act. Chenro no bende dhi nyoro duol ma ochung' ne lowo e pachoka National Lands Commission. Kaluwore gi chenro gi, jokanyo boma ma Kisumu ochiwo pachgi e wi okang' mar chulo ndach reru no nyaka Kisumu. Wach mar SGR nyaka Malaba en wach maber ma dhi konyo ohala dhi malo to dhi miyo gik moko dhi piyo piyo. Watu wote watarudi kwa SGR, basi zitakuwa zinaumia, hizi magari ndogo zitaumia. Ni kama wanaua sekta ya matatu na mabasi. Pesa fare dhi punguza. Itiyo gi pesa matine fare. To wan wadhi konyora konya kendo mzigo wabe wabiro go dichiel, ok ni wachakwa we mzigo biro gi lori. Kata wan seche ma waloso geche wa kwadhi omo spares Nairobi mokiro ka idwa ni kaw kata mana engine moro to mondo yud gari minyalo ting'e bedo matek. Koro kokelno SGR manyalo miyo chop peyo to biro ting'o handwa malo. Kopogore gi SGR, jopiny bende omedo puoyo okang' mar yaro ndara mar Rironi kadhi Mau Summit ma bende giwacho ni dhi kelo fuong'ruok e chenro mag wuoth. Samoro jam ka giwuok Nairobi, jam pek nyathiwa ma samoro ido niya wang'ado ne abiria geche 4 gari pok odonjo. Iwinja, koro wambe no wakwayo ni nyathiwa ka sirkal nyalo timo gimoro ailano wadhi mor kendo wadhi winjo maber nwach. Kinde ma geche kawe ndara biro bedo maber to wang'eyo kendo wamedo kwacho ni kata yawo ndara no kik geche dhi e speed ma ok owinjore kodgi. Jowuoth gi johala yango ni kuom kinde mathoth wuoth kod golo mwandu kowuok Nairobi osebedo negi matek kendo koro sani gineno ka yot moro dhi betie. Wandalo mwadhi wero ikwame ndara tin, accident ng'eny. Koro koyawe dakika tidonjo Nairobi, dakika tiduogo. Movement dhi bedo kod mayot kata wan bende wabedo go gi tich mayot kata ka wa travel kwa dhi waro mwandu Nairobi kata ka wadhi waro mwandu be Mombasa. Kwayo gine sirikal to chalo kamae. Ndaro beda nyue gi bam soketi mondo wadhi tich. Mane gima kwayo. Polisi owuoga kaka Raila wacho chani polisi kikibede ndara. Hata kama watakuwa kwa barabara wapunguzwe. Si hapa kilomita 10 mwingine, kilomita 10 mwingine, kilomita 10 mwingine. Hizo ma 50 ma 100 wanachukua hiyo.
inaleta balaa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.